But what I noticed when we went to EALA is that a number of countries, for example, Rwanda, are very particular Jomagi or EALA. And most of them are technorans, Jomani specific line, because all those requirements will be required to develop a department for the East Africa community and must be people well versed in those trades. Ero kama na inyane no elika wuko yugis bendocho ni Sharon Pinyanja Cheloni eweche siasa iyala konyo nade pinje manie riwruogno mano bendi nyalo mana duoko kaluwore koda penjo moro bane no wuodu yoma moro ka bendi penja ni lokruoke mage ma bende osekadhe hinya e duon bura kata mana riwruok mar iyala kaluwore nyaka sani bende wantiere koda piny mano mar DRC ma bende lweny bende osebedo ka ntiere koni kod kocha noneno kata mana ka piny Kenya bende dwa oro jolweny mago mag KDF mar mondo mi odhi okony nyayo kwi didwok nade eli ka wuok oyugis